marwa kaka wuono wuoth okela kamoro ni Ndiwa North Kadem manie county ma Migori. Kuma bende kawuono adwa wuoyo gi japur man gi lony korka pith mar sogam gi dho Kisungu kata kihero bel. To nikech bende ji mang'eny ong'e Kiswahili giluonge ni mtama. Yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni. Daher ni nyiswa nyingi kuma wantie gi gima ini wuon nitimo. An nyinga Chalis Odongo Chacha. An ja North Kadem. Central Balas location emae. Egi kama kura antie ni tani puotha. Osebet ka puro gimilo ni sogam kata bel gi dholuo. Ma wantie ni luongo ne bel. Ase pure karibu higa beach. Kao kasewe. Kidienje mag bel gin mage to ini wuon ni yiero pidho mane? Kothe gi apuro gi mang'eny mopogore opogore. Apuro oganda, apuro bel, apuro soya, apuro chiago kata njugu. Mak man ni bel oewna gi te. Kendo bel ni gima ni e pacha malo gi te. Nikech bel no, mokwongo bel ni gin kam mang'eny malo kothe gi te. Bel kapuro eka chiel, to mostly anyalo yudo 20 bags kata 20 something bags. To kothe mamoko ka to ok inyalo yudo kamano. Koro more than iyudo ka bel nigi income malo ang'owa kothe mamoko ka. Mae mamiyo ahero bel. Ero kamano. To kani chako ini wuon ni golo kodhi kuro? Kana chako sipna mone nitiere mane adhi limo. Koro kaka limbe nigi matunda ne kwago mbaka. To kwena ne chacha gima nyalo konyi school fees malo bel onge. Dog di pur bel. An bel emomiyo nyithindo ariyo otiko university. Kendo sama an go ni ami formula mar bel. Kionge kodhi, bi ami kodhi. Nomiya kodhi mar Serena gi Seredo. Kabiro go tachako pidho. To matunda manokona cha e kaka chako yudo matunda. To bel kao kinde marom nade puodho? Bel kao dweche adek kang'eny. To dweche ariyo en go dwe mar adek mar keyo. Tiende ni dweche ariyo otieke puodho ka pod otegno kaka koro mwantie ni. To dwe odong' ka gi dwe achiel motegno. To ka dwe no rumo kaka ma dwe mar abich ka rumo dwe mar auchiel otayari. Manyiso ni en dweche ariyo dwe mar adek rumo ni et en gima tayari kae. Toro en gi dweche adek motieke puodho. E higa kaka japur akeyo diriyo. Ka komo dwe mar aboro Desemba kuthano tayari kae kata Januari. To ka komo dwe mar ariyo, dwe mar adek, ang'wen, abich, dwe mar auchiel, abiriyo, cham go wuok e puodho. Warwako manyien mar opon dwe mar aboro. Bende nyatimne kima Kisungu dendo ni intercropping kata inyalo pidhe gi cham moro? Bel inyalo pidho kende kata inyalo pidhe gi cham moro. Ok onyatamore moko chiek. Ma gima ng'eyo ni kodhi ma okom go bel en oganda, en ochiago, mano ok nyatimo maber ei bel nikech bel kar. Koro bel, gima bel nyalo bedo go matin kabisa en kal. To mana kopo nono ni kiro matin e iye. To ka in go gi plan kaka bila mana puro, to bel dwaro gimino ni kinyalo kike to kike mana goduma matin. Inyalo kike goduma matin, oduma to ok onegi, oduma be ok negi. Mano to dhi adhiya maber. To nafas kata spacing iketo marom nade sama ng'ato pidho bel? Spacing mimiyo bel rula, imiye rula adek, mano kinde kama. Rula adek. Matiende ni
kaka example kama intie ni dong ineno kinde magi macha tiende ni macha iyudo ka kinde kaka intie tiyudo ka uka bel no yuda uka ma be yuda uka koro kata mang'eny kaka ng'eny ni to chiek te onge mafil nikech uka gi yudo te koro miye fut 3 kinde fut 3. Erokamano. Yes. To dwaro pi marom nade? Pi modwaro bel kaka seredo ni kata serena ka koth ochwe ni dweche 2 kata dwe 1 gi nus ok otho. Manyiso ni en gi dweche ka ng'eny to dweche 2 ma koth chwenego koro ok onyatho. To bel timo maber e lowo machal nade? Bel timo maber e lowo mar anywang' marateng' matut iluongo ni top soil. Top soil ni otime maber saidi maloyo clay soil kata loyo top soil kata cotton soil. Ere kaka unuwegi uiko lowo land preparation? Kaka an awuon yo ma iko lowo mokwongo lowo akwonga piny makwonga pure spare kaeta miya allowance moro ma liet oyudo. Tok yudo liet kabisa motuo tayore spare. Tok yore koka kele kodhi. Koro sama kelo kodhi cha lowo cha oserudore te moreyore ma piny gi mamalo tiende fertilization oseloso. Koro kango yudo crops ka maketo cha to oseyudo fertilization owuok kucho ka en gi ngufu. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kata fwenyo ni bel man godo e puodho koro to oseikore onego bed ni ikayogi? Kaka ng'ato nyalo ng'eyo en ng'eyo yo. Example like hii ineno ma sani iluonge ni sangla. Koa e sangla odhi e gimoro ni piupa. Piupa en ni odhi e rabuor moro makoro pok olokore makwar ahinya. Kaeto kodhi gike step mar adult to koro en gima oseikore tayari makoro en gima oselosore miluongo ni bel. Koro kata wang'i ka ng'iye chien e bend ng'ane ni kwar manade ni. Mano osetegno makata ikayo ok okethre. To kaka japur in e puothi, ang'o ma in iwuon itemo timo kama ka iyud yuto maber kata yuto makare? Gima timo en mokwongo ni kodhi malosono oninga lose maber mondo mi ka atere chiro to ywa wang'. Ka ok lose maber ok onyal ywa wang'. Ka ok lose maber jochiro ok nyal nene ni en gima ber. Koro mondo mi lose maber mondo konya en ni nyaka ane piny ka ang'iyo ni rem monyalo yudo ka en tich emoremo to tijne mamiye. To akia ni chiro kata market chal nade mar bel? Market to ok ber ahinya. Wasehinyore kabisa yor market mar bel. Nikech di mang'eny bel yande wang'iyo mana gi gorogoro. Gorogoro samoro yudo kodok chien seidi. Jowero nyalo duoko kata 100 gorogoro. Samoro kata 50. Koro japur hinyore nikech walak gimiluongo ni market. Samoro 40. Koro yudo ka japur hinyore too much. Kata koro yudo bel ni maber mono winjo konyi to ok nyal konyi nikech lak mar gini market. Bende un gi jok ma bende samoro biro to nyiso ni ginyakonyo uso? Last year nyoche jok moko nobiro irwa ka nodwa uso no maber kendo ne gi tiyonwa gi kilo mogorogoro. Ne gitiyonwa gi kilo kendo kilo no nodwa konyowa mabe omiyo kata jopur mang'eny nyo gombo ni kuro pur bel nikech kuro market manyoche wayudo no. Kata gi sani pod nyo wagombo ni market no bed mang'eny mondo wayud kaka dang' wakonyre nikech walewo gi nyithindi mier ka to pur no puothe nitie thurwa ka wan gi ekas mang'eny kabisa kaka myself an gi puothe moromo konya kabisa. To bel ni etime maber monge kama ok bel ni time maber. Mostly puothe go chiego bel ni te. Magi mare nyalo rema en mana wachadi achiel kende ni gimiluongo ni support capital. Ema nyalo rema kende manyalo miyo tich na ok dhi maber. To ka capital nyalo bedo na maber gi support ta alori kata in inyalo idha gari mibira miwuothie sembini go michwo tik migo gi picha ka kure go picha ni midogi tim go nene Ramogi.
Mana kamano watieko kidieny mokwongo. Wadwani wadhi e rusa moro mar dakika moko machuok aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100. Kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100. Kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa. Akaniambia, "Daddy, toa hiyo usiache, toa." Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakati pile wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Gi sani adwa na nyisi ni an gi kidienje ariyo kata varieties ariyo mag bel. Lweta koni an gi Serena. Kidwa paro nyingi ni tinya paro jatugo ma bende waluongo ni Serena Williams. To gi koni wan gi Seredo. Adwa ni wang'e kit pogruok malich kind bel ariyo gi. Ma bende Chacha, jaduong' Chacha dhi leronwa ka omedo nyisowa kendo ka omedo puonjowa ni gin ang'o ma ng'ato onego bed ni ng'iyo kapok ochako pith mar bel. Pogruok mane malich ahinya mantie kind bel mar Seredo gi Serena? Pogruok mantiere kindgi, Serena chiek ma wiye liyo matindo tindo to kwar, to Seredo chiek ma wiye dongo to wiye duong'.
Kaeto moro nitiere ma en be iluonge gi nying moro ka ni gopari. To gopari no en ochiek marabora kabisa. To ochiek ma wiye ong'inore to en wiye romo kama. To en ochiek marabora ok okwar. Bel bende nigi gima kisungu dendo ni value addition. Kopogore gi mogo mathoth ji ong'eyo ni nyariwe gi wach ni bel inyariw gi mariewa tinudo go nyuka. Nitie value addition moro mopogore gi bel yath. Onge yath malo bel kuom kothe gi te. Bel owuon ineno chunge mineno cha kochwaki. Chung bel mineno kochwaki. Yatha marich piwa. To bel mineno no kuone kichamo gimoro ni tuo ich iongego. Gimiluongo ni bel. Step mar ariyo, bel nyuko donje kamili. Marieba bende koruwego iruwe matin, marieba iruwego matin. To enene chiemo piwa kabisa. Koro kuonde mochako donje tije mutiyo kata mana kuonde machalo kaka kampuni mag Brwadis mineno milose nyaka kuong mag bia ginigo. Mago bel tiye to te alimo lo kata oduma. Ok nyal. Bel ema tiye. Koro bel en gi full energy. Kendo gik motimo ng'eny kabisa kuom bel. Gimiluongo ni bel. Gin midhiero mage kata challenges mage ma kaka in japur iseneno to gin ang'o ma in iwuon itemo kama ka igenge? Midhiero man go moloyo te en gimoro ni buya mahinya. E wach mar puodho mar bel. Buya ne mahinya totally mang'eny. Kech buya no digi sama koro buya koth chwe buya okoling odongo. To dongo piem gi bel. Bel dongo embo dongo. To samoro kacha puro bel. Koro gidhi gi ewa gi lwedo achiel. Nikech samoro capital manyalo miya support be samoro aongego. Koro mae hinyruok maneno kuoma. Kata mana last year mosi puotha mono ninde buya. Nikech ne plan bila mawacho ni nomiyo kat otimo na maber. Na ayudo matin. To ne oka ayudo matin ni achayo puodho. Kata chayo bel. Ane mana chara kenda wuon nikech noka miye tich mano winjora miye. Mano kende midhiero man go. Erokamano. To kisedine onyalo bedo storage kata kamikane e kinde marom nade? Bel kata higa manyien pod bel ngima. Bel gima budho malo oduma. Kata sani manyua kayo. Kata gik mana Desemba pod itiya kode. Kasekae mopiedhe maber. Takete gunia ma jwala ni iye. Ma yath ni iye. Koro gimoro ne thuth ok nya donjo kanyo. Peak season mar bel en dwe mane? Gik kako sani ok wani dwe mar 5. Ka gik dwe mar 6 kama koro eno kech koro kiek ahinya no. Koro bel tere ne chiro. Ilare makate goyi mafisadi. Koro gima duong' kabisa ni gima hinyo en mana gima radi. Ni sida kaka example kaka an ng'ama nigi fee ok rit time mar chiro cha. Fee samo yaw sikul idwa ni nyathi otine school fee e sikul. Koro ok inyal rito time cha. Time monda kane abiyud pesa cha. Koro gima duong' mana waywago en market. Ni ka market ne wanyalo yudo esa keyo to no problem. Nikech kaka example kaka jo cereal board okene ka sakeyo gikawga ni ji ang'o oduma. Koro wambe kane wanyalo yudo market e sakeyo to ne nyalo miwa support e yor fee e yor sikul mondo mi wapur gima nyalo konyowa in future. Ne jal ma samoro digomb donje puro bel inyalo jiwo jalni kata wach mane minyalo nyiso jalni? Wach manyalo nyise en mana wach achiel ni ka en gi puodho to plan mokwongo manyalo nyise ni bel en gima ber. Plan mar ariyo, bel en kodhi machiek molo kothe gi te. Nikech bel kiludo bel achiel kama to golo bel chiegni kata pare tiende nikech ogolo thuoke. Koro plan manyalo jiwego en plan achiel niya, koponi en gi yie mar puro bel to ik puodho. Koseiko puodho maber to yor puodho dichiel. Kaeto yoro mar ariyo kuro kom. To pim koth nikech bel ok dwar koth mathin. Odwaro koth ma kilware ni to oyudo koth piny kacha. To gi liet bo oyudo kacha.
Koro momiyo wachno pure chon mondo mi lobno yud liet. Tok yudo liet, koro kokome, to kome ka lobcho oseloso fertilization nikech sama mamalo gi mapiny oriwore to tayari bel dhi yudo mbolea morome. Koro ajie mana ni mane yo monyalo puro go bel, kaeto many kodhi machiek piyo. Mok kodhi nikech koth bel ng'eny, to nitie mabudho. To kaka siredo kata serena dhi mapiyo. Kata an sani pod akome, to ang'eyo ni odhi chieka. Parting shot kata wach mogik ne janeno mabende neno chenro wa makawuono. Wach mogik man go, akwayo ni ka Nyasaye oyie to jowadwa parwa uru kaka farmers, jopur ok wan maber ahinya e area waka, to wan jopur maka wasebedo gi sida mana gik masewachogo, ok adwa gombo nuogi, to kaka an awuon to akwayo ni ka Nyasaye oyie to de sirkal okonya mondo miya ayud nafas madang' miya asupport go familia mara, nikech pur ne gima naneno ni nyalo kata miyo nyathina dhi skul. Kaok kamano to mano gima awinjo ka nyalo medo. Anyalo miu namba na full. Namba na en 07 26 99 0 360 07 26 99 0 360. Nyakwara Mogi Ajwang', to nikech chenro mabende watimo ka en ni pur gi ohala. Kwasepuro mowakayo cham watero kanyo, nyiso ni watere chiro mabende ng'ato bro ng'iewo to wayudo pesa, mabende pesa ni nyakonyowa e yore mopogore. Kithuolo mabende wan godo sani ni ne wasekayo bel, mabende sani waneno kaka mama timo gima kisungu dendo no pimo gi gorogoro. Adwa ng'eyo kit bei mabende iuso go gorogoro kawuono ni. Menwa kawuono gorogoro en pesa di? Gorogoro ka jo ma wakawo go e puodho kelonwa, to wakawo gi siling 50. To wan koro wause gi 70. Eka wambe wayude ohala moro matin mondo wambe wayud go sabun. Kamano kaka osebet ka watimo e chichwani. To koro wawach ni ka iuso, wawach ni segole kabira ng'iewe ka iwacho na ng'iewe gi siling 50, to kidhi use ka ine chiro ti uso gi 70, manyiso ni loso profit mar siling 20. Ohala ni isetime kuom kinde marom nade? Ohala ni asetime kuom higni mang'eny, manyalo dhi kata higa 10. Manyiso ni en ohala ma inyalo jiwo ng'ato mondo otim koso? En ohala manyalo jiwo ng'ato mondo otim, nikech kaka we gi 50 to anga yudo ohala mar siling 20. Koro siling 20 no kata ka anga uso gorogoro 5, anyalo yudo ambe ohala moro. Koro anyalo yudo kaka tero kata nyithindo skul, kata kaka anyalo yudo sabun manyalo luokoraga ei ot kod alot manyalo chamo. Erokamano. Aya, koro an bende adwa ni miya gorogoro 2. Inyalo pimona gorogoro 2? Anyalo pimoni.
Nyakore Mugi Ajuang, an bende aseng'iewo gorogoro na ariyo mar del. Adhi kike gi mariewa, abro dhi nudo nyuka, ma adhi bago maber, kaita chaka medo oduma matin mondo ayud mit mar nyuka ma bende ikiko gi bel. Ka in japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. To ka in ng'ano ma bende ohero tiyo gi ote machuok, inya tiyo gi SMS namba wa main 23600. Inyalo oro na ote machuok bende kitiyo gi Facebook, Instagram, TikTok, gi Twitter handle mara main Lorino Mondi, kata kihero Alori Nyakabla. Karuotho yie, wachako rom juma mani oriti masani.